Opakro di kwa Ramogiro kama na nyakung kitira Mogi TV ka une wang sae chindu moro mar duol mabire kidienja reo mokwongo ka wantiere ka Gilizo Tieno Nyarugenya jaloko marwa weche mosebedo katimore pacho ka kidieny mar ariyo wadhi go mbaka rapar mar Sabasaba gi William Olo Janak en jafwambo matene wadhi go kode mbaka mondo nyani to dalo no ang'o mane timore wasego kang makare wach mar Sabasaba ni kawuono nitiere chenro mar Sabasaba to polisi no mako jomoko eno kako nene wasego ndamo maber usuyo mane mbaka mobro goyo ni William Olo Janak jafwambo matene wach mar rapar mar Sabasaba an kaka pele nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakuar guok ocha pes magi weche manyien ma wan go. But we were unable to get to Parliament because this city has been cordoned and it has been gridlocked from all angles and from all access points. Jong'anyo abich omaki e kinde mobilo keto arita mager e apeyni madonjo e chuny boma ma Nairobi ne geng'o ng'anyo e odiechieng' rapar Sabasaba. Ogai mar ODM Oburu Oginga ojiwo ni odiechieng' Sabasaba koro onego keti kaka mar yweyo makende e pacho ka. Ji 8 otho ka mamoko oyudo hinyruok e masiche ariyo mag apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. Ero kamano dwe winjo pachi 2-3-6-0-0 kaka inyalo yudo. Chenro mag wuoth ne obedo gi ng'ikruok e apeyni madongo ma donjo e chuny boma ma Nairobi ka kaluwore gi apedha mane obila noketo mar geng'o jogo ma ichich ni ne nyalo donjo e boma kendo rocho kwe odiechieng' rapar mar Sabasaba. Chenro mag ohala bende ne obedo gi ng'ikruok ni mar johala moko ne ok nyal chopo wuodhegi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa picha mar kaka ne apedha chalo kawuono. Giwang' mapiyo piyo to inyalo paro ni gin Katalang ema ng'ado ndara gi sunga kata kamano gin kite mopangi mochanore kendo luowe otegu mag obila e kaka yor keto ageng'a e apeyni madonjo e chuny boma. Moro bang' moro obila goyo otiklo e geche mag ji giwegi kendo rango malong'o kapok gikalo ka obila mamoko bende lwenyo nyamburko mag jowuoth kendo giketo nyong'ong kuom jowuoth kendo ifweko nyamburko e kaka yor goyo gi peksen machal paka moneno yieyo. Magi timore ka apaya mamoko to dong' mana gi geche moko sanja kata madardar e chal mar ni ji oywayo ng'ich kendo obedo e udi kalore kod njore mosebedo ka kwako apeyni go e kinde mag ng'anyo kaka mosekalo. Nimezuia kufanya shughuli zangu sababu nilikuwa naenda kutekeleza town, lakini kwa sasa ni kama nimekwama. Sasa kama serikali imetangaza ni no more day like another day, tafadhali tuikwe hivyo, otherwise ina inconvenience watu. Geche mag obila mopong' kod obila momanore kod gilweny okwore boma to kod apaya mamoko ka apaya madito kaka mag Kerekek yo mar Ruiru oketi ageng'a. Akek yo makimbo to kod mano ma Mathare bende oyienge ageng'a kegoyo geche peksen. Apaya ma Jogo Road to kod Mouru Highway bende oketi obadho. Jowuotho bedo kod tich matek chopo e boma kata kamano jo bodaboda mane ochoko chir kendo chopo e boma to oywago rach mar lwasi mar tich. Odiechieng' ma kawuono jowuoth ok ng'eny nikech Mugoma odonjo ka ok waikore ni Mugoma nyalo bedo koro me jowuoth odhi obedo ma ok onyal dhi wuoth. Moko kuom buses matero jowuoth oyiengi genga apaya kendo derepe kanyakla kod kondakta mag-gi yuomo mana yula ka gikwano lal mar chieng' Sabasaba. Ni hasara kubwa sana serikali inaletea raia. Juu sio raia wako na maandamano, ni kama ni wao wameleta maandamano. Kwa hivyo sasa sisi tungeomba serikali iachane kuleta maandamano. Juu sisi hatutaki maandamano, ndio tunaadhirika. Arita oridi kendo kata mana jogo matiyo kod nyamburko oket tesre mar hulruok yangori malong'o kapok yudo thuolo mar kalo kendo donjo e dier boma kama en Allsops e bade madok e dier boma mar Nairobi to kod kinene mamoko machalo kaka mago mag Muro Haraka to kod mago madhi loka mar Thika kanyakla kod ng'wech nyaka
yo Meru kitiyo kod apayani. Mak mana gi seche giendi, moko kuom gik ma seche moko waseneno mok timre pile en ni apayani japong' kod geche. Moko kuom dukni chabi odong' kagoyo mbaka kod kifunde kendo giwinjore mar bedo jo arita mag mwandu ma kinde ka kinde imonjo kendo ikwalo kod jonjore machwelwe kod duknigo kaka wuono to weg duknigo ok kichore pacho. An ote manyalo bedo go gi joma tindo ne wabeduru mana gi kwe gi imani kata bedo mani maandamano nitiere kik wabed gi weche maricho mag mayo ji e okang' kokang'. Obila chal moduono yore mag donjruok kod ng'anyo machwe kelo mecho hinyo oganda kendo donjruok kod mwandu mag ji giwegi to kod joma hati mageto mana ng'anyo kaka mag Sabasaba. Siku ya leo imeisha, hatuko kazi. Juu hata chairman wa sako ameamrisha magari siende kwa barabara. Juu gari ikienda igogwe na mawe, hiyo ni hasara kwako. Sio ati ni sako itasimamia, ni wewe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ng'anyo mag dhialo thuondi mane okedo ne thuolo mar duond buche mathoth mong'ere kaka Sabasaba ne ogore Luanda bang' obila ng'awo arita e chuny boma maduong' ma Nairobi kod alwora mage. Kuonde duto mag romo mane joked ne ratich oganda chano chokore motelo ne chako ng'anyo mamuol nyaka e od bura mamalo mar chwalo kwayo margi ne okete diere kod obila. E kindeno ji 10 bende nomaki kaluwore gi temo ng'anyo makamago. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero nowachni. Higni 35 nyaka ne gichiwre mar chomo telo mar thuon gweno kendo kwaro wang'gi ni piny Kenya nyaka bed kod duond buche mathoth chiem margi pod omoko e chuny jo Kenya. Kata odoko ni thoth jo piny kaachiel gi jo siasa ne oloko ng'egi ne odiochieng' ma kawuono, odiochieng' maduong' e historia mar piny Kenya, tin margi ne ok omono gi chomo sirikal tir kendo chwalo ng'ur margi. Dwaro mar medo kedo ne telo makare oketogi e mach maliet, mach mathoth jopiny kod jotelo oluoro bang' obila ng'wanogi kendo witogi e nyamburko mag Subaru. Werego ne oseo sirikal kuom tamogi e bago ng'anyo, kata odokore ne gichwalo kwayo mar bago ng'anyo mamuol kaluwore kod chik. With us today here is a petition that we were supposed to deliver to Parliament, but we were unable to get to Parliament because this city has been cordoned and it has been gridlocked from all angles and from all access points. 5 have been arrested. Na walieko kwa Subaru, wakeko kwa boot, wakikanyagwa wakipigwa mateke. One of them is Kenyatta, Julius Kamau, Mulinge Mutite, and General Dikidiki. They have been arrested and we don't know where they have been taken. Mana kaka endalo mokalo, tend obila ne ong'awo arita malo e witado, kendo telo e rieko ne joked ratich oganda e paro margi mar bago ng'anyo mamuol nyaka e od bura mamalo. E kar Majivanji Gardens, e geng wang' apaya ma Moi Avenue, kama ne joked ratich oganda chano chako e ng'anyo margi, kochomo e od bura mamalo mar chwalo ng'ur margi, obila ne ochwal karomgi, madino ne ng'ata donjo kanyo. Tulikuwa tumeambia polisi na tuko waserve na notice mpaka kwa nini zao account zao za emails. The notice is there. We also went to the tulienda mpaka Central Police Station kupeleka hiyo notice ya kuandamana leo. Hata haikuwa kuandamana, tuliandika commemoration of our heroes who fought for the second liberation. Na tukawaeleza mpaka mahali tutakuwa tunapatana. Unfortunately, asubuhi tulipofika pale Jivanji tulipata wamemwaga polisi kila kona. Tukaamua kwenda pale Aga Khan Walk. Kufika pale Aga Khan Walk wakaja na hizo gari zao kama 17. Paro machielo mar jokedo ne ratich oganda mar kudore e kar ma Aga Khan Walk bende otore e lwedo bang' geche mag obila keto gi diere. E alwora mar od bura kama ne jokedo ne ratich oganda chano chwalo ng'ur margi ne olwor gi sing'enge mabith e kinde mag geche mag obila mag kweo pi bende ne ubeta kicha. So tunasema ya kwamba wale watu wameshikwa wote, kwa sababu tuko na watu wetu wameshikwa, wanafaa watuambie mahali wako, kwa sababu tunasikia wanazungushwa kwa masubaru. So tunasema waachiliwe na maandamano ni haki yetu. Kata odoko ni thuondi mag Sabasaba, kaka Gavana Masia James Orengo, Charles Rubia, Kenneth Nyindu Matiba kod Martin Shikuku ne okedo ne thuolo maduond buche mathoth e pacho kae e higa mar 1990
rowere ma kawuono ne kedo ne thuolo mar golo pachgi kaachiel gi miyo luor ratiro mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Thoth sikunde alwora ma Nairobi nodhi nyime kod somo e kinde mamoko to nolor kaluwore kod luoro ni ng'anyo ne nyalo bedo e rapar mar Sabasaba. Maendi biro e kinde ma koro jokanyo mag somo kwayo mondo ng'anyo mag maundu kod koko obed matin kaluwore ni girocho somo to ahinya e kinde ma jopuonjre ikore ne penj maduong' e pacho kae. Judith Omondi leronwa wachni. Kaka achiel kuom yore mag bedo mabor kod ndara e odiochieng' mar paro kang' mane jokedne ratich oganda okawo mar sundo ratiro gi demokrasia, to ahinya mag duond buche mathoth, moko kuom skunde e alwora ma Nairobi oro ote machuok ne jonyuol mondo kik nyithindo donji e skunde. E barua ma jonyuol e achiel kuom skunde go oyudo, okongi mondo mi kik giter jopuonjre e skul tich ariyo mar Sabasaba, kendo girit nyaka tich adek tarik 8 dweni. E skul machielo ma bende ne oro oboke, gikwayo jonyuol mondo mi jopuonjre thuolo mar donjo e klas kokalo e mbui e kinde magin pacho, kae moko kuom skunde ma jopuonjre odonjo, moko kuom jonyuol man kod jopuonjre ma pod tindo odok kawo nyithindgi. Kuja hapa shuleni kuchukua mtoto kwa sababu hakuna masomo kwa sababu ya hii Sabasaba nini. Sasa watoto wengi sana wanarudi manyumbani. Nimefeel vibaya kwa sababu aliamka mapema kuja kwa masomo, lakini masomo yakawa yamekosekana. So naona hata mwenyewe nimemchukua lakini alikuwa hataki kwenda nyumbani. School kaka Lavington Primary somo odhi nyime kaka pile ahinya to ne jopuonjre machakore e grade mar 1 nyaka 9. An ka ng'iyo kar skundwa ka wahiyo bira karombgi ma somo dhi nyime makata ko dhi bor ng'iyo to bro yudo ka somo dhi nyime. Wahia matindo mani lese mano majo ECD ema obiro matin mami neno ka jonyuolgi kawo gi endo ka dok kodgi dala endo. But from grade 1 nyaka grade 9 wan jonyuol wahiyo bira maber ma somo dhi nyime maber. Kakoro kaka achiel kuom yore mag rito ngima mag jopuonjre kod jiwo somo, jokanyo mag sekta ni kwayo mondo mi ng'anyo mitimo e pachoka obed mag kwe ma ok orocho somo, ahinya to e kinde ma penj madongo kayo machiegni. Wan grade 9 madhi tumo KJSEA, wan grade 6 madhi tumo KAPSEA, wan grade 10, no grade 12 kabro tumo KCSE. Koro ka ng'anyo dhi betie, results ok bi bedo maber niwach ng'anyo mang'eny ma wantiere go kaendo. Koro mondo wakonyre to wakony nyithindo maber kabisa, nyaka wahakikisha ni ng'anyo ni iwe bedo ikete kando mondo wahiyo yud somo maler. Isiwe kama ile inatishia paka wazazi kwamba watoto wanaweza enda huko wakapata matatizo nini. So iwe tu siku ya amani ambaye hadi watoto wanaweza kukaa shule na mambo mengine tu, shughuli zingine zikaendelea kama siku zote za kawaida. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogai mar ODM Oburu Oginga dwani oyango di chieng' Sabasaba kaka chieng' yweyo mar paro kenge kod wuoth demokrasia e pacho kaendi. Oburu wacho ni onge tiende oganda obag ng'anyo makelo gwandruok e kind jopiny kod serikal ni mar mise mathoth manomiyo jokenya wuok e Sabasaba noketi e katiba manyien. George Bati miwaler. E kinde ma piny Kenya hingo okenge ma osego yore mag demokrasia mag duond buche mathoth kaka ne okedne kod kweth mane keto serikal tesre e kinde no chieng' Sabasaba mokwongo tarik 7 dwe mar 7 1990 e lap ma Kamkunji. Ogai mar ODM Oburu Oginga okoni ma owinjo bedo di chieng' rapar matut kendo ok owinjo bedo di chieng' mar ng'anyo kata gwandruok e kind jopiny kod serikal. Oburu koni Sabasaba owinjo par ni oganda kama Kenya owuokie. Okoni Sabasaba mokwongo ne nitie kod dwaro moyangore, dwaro mar tieko telo mar duond bura achiel kendo kelo duond buche mathoth pacho ka kokalo loko kidieny mar 2A mar katiba makinde no. Okoni kaka jalo manodongo e kinde kedo ne demokrasia ma pacho ka omor kod okenge ma oseneno mamoko kuomgi obedo mise manoloso katiba ma 2010. Oburu koni kaluwore ni dwaro manomiyo jo Kenya wuok oko e Sabasaba mokwongo osenyago olemo. Kaber to odiechieng' ni koro keti kaka holiday kolero ni kar dhi ndara to winjore jopiny ogo turbin ndalo mabiro kendo par thuondi mane okedo ne Kenya
kaka yor rito ratiro kaachiel kod demokrasia mar piny Kenya. Kata obedo ni alap ma Kamkunji ema nitiyo godo e nyiso sigana mar Sabasaba, kendo ne thoro ti kode bago rombe mag siasa ne rapar ma kama kod mamoko mar sundo sirikal e lokruoge manyayo demokrasia. Kuanzia ma 90s hapo ma 90s ndio tumemaliza primary school, ndio tuna grow. Rally zilikuwa zinafanywa hapa. Unajua ile curiosity tu kuishi hapo, unaona magari kubwa kubwa zimekuja. Ilikuwa na pia mimi na attend tu kuona. Sina kwambia politician walikuwa na kam na watu wengi. So ilikuwa inafika mahali mapolisi wanaanza kutupatia gas. Kwa sababu mostly wale walikuwa nakuja hapa walikuwa ni opposition. Gie sani lokruoge mathoth dhi nyime. Kamkunji sani oting'o kar tugo opira kod tuke mamoko kod kuonde mamoko menyalo ti godo kod oganda. Talent mingi zitapatikana hapa. Kwa kuwa si mambo na mpira peke yake. Kando na mpira kutakuwa na basketball, alafu pia tuna multipurpose. Hii multipurpose itachezwa game kama tennis, hockey. Kwa kusafi si kama kitambo. Kitambo walikuwa wanaua watu kwa hiyo kiwanja sana. Hata sasa hivi tukikuwa tunafungua hii barabara. E kinde machal mar Kamkunji lokore kaluwore kod gedo matimore alworano. Penjo en ni to bende obiro medo bedo gi chia mar rapar kod teko koteku mar lokruoge ma osebedo katimore e alab siasa ma pachoka. George Bati, Ramogi TV. Bad migawo mar obila, Attorney General kod ogai mar obila e pacho ka ndi koro mi chik mar chopo e nyim doho mar lero gimomiyo ok owinjore kawnegi ondamo mager mar chik bang' yudo ni ne ok giluwo chik e doho kaka nowinjore. Ma en kotenore kod chik mane doho ogolo dwe mar adek higani ni owinjore giket chike matayo ng'anyo e pacho ka e chenro manonego bed ni timore kind thuolo mar ndalo 90 kende to nyaka sani pok otimore. Nyakidi nigi ler mar wachni. E nyim jang'ad bura Alfred Mabea ma doho mamalo ma Kisumu, bura e wi chike mowinjore tang'anyo ma pacho ka odhi nyime. Bura mabende nomaki e doho kod jogo ma wedegi nowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo ma higa 2023 e boma ma Kisumu. E chik mane ochiw tarik 26 dwe mar adek higani, mabende ne ong'adi ni chul jong'anyo $38.6. Doho nochiwo chik ni e thuolo ma ndalo 90 bad migawo mar obila, National Police Service, Attorney General kod ogai mar obila oket chike matayo ng'anyo e yo mabiro neno ni okoroch ratich oganda. Kata kamano, giserem timo kamano. 90 days expired on the 24th of June 2026. It is today's 13 days over that period. There is nothing on record to show that the said directive was complied. If anything was being done, the first to third respondents felt they would be unable to comply with the directive. Nothing would have been easier than to file for extension of time before today. Jang'ad bura Alfred Mabea wuok magere wichal makamano ni odhi ataro gi pen chik mamenyo weche ratich oganda kendo nitie yore mag chwalo ng'ur ponono ni ng'ato neno ni doho ok ochiwo chik mowinjore. This is blatant disobedience of a clear court order. One disobedience is one too many. It is an affront to the rule of law. It is a breach of Article 10 of the Constitution. Court orders are not suggestions. They are not suggestions to be second-guessed. They are processes of challenging orders that anyone feels onerous. E kindego, riwruogo kinde LSK badema Kisumu omako katiendgi ni gibiro dhi nyime manyo ratiro mani chudo manyocha puodhi kokadhi aput ma jatend piny nochuogo ok nyis ni jokanyo e sekta mar arita ocha chike doho. Institutions that are mandated to ensure compliance are taking the issue of reparations as excusing them from complying with accountability as regards the structural interdict. Gimedo ni kata obedo ni nitie chenro mar chudo ma osechakete tim jogo mano yudo hinyruok kod mano lalo wedegi nyaka yud ratiro. There are attempts to silence many victims of police brutality who want action, cogent action taken for the harm that befell them, for those that they lost as a result of police brutality. That there is a process of reparations that is being undertaken, but reparations should go hand in hand, or compensation should go hand in hand with accountability. And accountability means that there has to be justice that is done. Somebody must be answerable for what happens to the petitioners behind us. Burano ibiro winy tarik 21 dweni kama igeno ni bad migawo mar obila, Attorney General kod ogai mar obila biro chopo. Nyakidi, Ramogi TV. Ji 8 wito ngimagi e masiche 2 mag apaya manotimore apaya maduong' ma ya Nairobi kadhi Mombasa kendo weyo joma moko gi hinyruok.
masira chiel ne otimore e kinde bas mar kambi mar Tamid mane dhi Mombasa mutumo loche 2 kendo nego ji 6 ka ji 7 mamoko to noyudo hinyruok. Komanda mar obila ma sub county ma Kalama Patrick oyango ni achiel kuom lochego ne temo kadho lori machielo kama ne oradore rigi bas manoting'o jowuoth kilomita machuok ka owuok kanyo e alwora mar Kapiti kama ne masira bende notimore. Masira machielo ne otimore alwora ma nyumba Ndunu kendo kelo tho mar ji 2. Nikashtukia naona moshi, naona giza, nikaanza kutafuta, nikajua tu mtoto wangu amekufa. Lakini bahati nzuri nikampata, kiti ilikuwa imemlalia. So gari yetu ilikuwa kwa line yake, lakini ile trailer ilikuwa ina overtake road. Dereva akajaribu kuhepa lakini akashindwa. Mimi kivyangu nilikuwa na bibi na watoto 2. Lakini bahati nzuri wote walipona. Hakuna mwenye ampoteza uhai. Ile tu mtoto mdogo ndio macho yake iliingia kioo, anataka aende theater. We had 6 people who died and others, a number of them sustained serious and minor injuries. The trapped bodies have already been retrieved from the back. Bas wadhi yo moro machuok kudogo bang' dakika matin nukuseorote mag kanyalo somo kata 2 kende ka Ramogi TV ma Indied Ben Jabul mar Wikoteng waneno habari mos gi jaoda Quinta Nyamagoma Masakwa Wendo kod Calvin Sokelo Nyosewe kamana mbijani ni maler an Elijah Okot maro yani Masai achaya ahinya joma ne odhi e ng'anyo te kuro ire wala mag yude kamana ahinya. Architect Evans Asio wacho ni Trevor winji maler Ramogi kelo no weche maler ahinya awuoro saba matindo pogore gi makinde wacha ma Architect Evans Asio machielo bende nitiere ka ndie ma Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor imore waneno news ka wan Kabondo koni kendo ler maber wan kaka jo boda wan mana kod kuyo mar Jakom mar Ogenga base Mr. Jared Otieno lit miwuoro Trevor mama moro ne ode wang' e Kabondo ka ndie kod gik moko te jotend oyie okony mamani nikech odong' matek ma Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo machielo bende nitiere ka Trevor ma ndi Baba Twins mar Onjinyo chik mar Kenya oyiene jo Kenya ng'anyo to mana ka ing'anyo e yor kwe achude maketho mwandu jopiny to bila kik wene gi thuolo kata matin. En mos makende ne joma ne oyudo hinyruok e masira mar apaya. Mosna Dr. David Odoyo Anuro, Honorable Pio Wandai, Pascal Oranga, Ochieng Riako, Public Officer Dr. Kadwea Jr., Cyril Wagunda, kod Ochieng Machacha. Ne machielo bende nitiere ka ni umbija ma I'm following kendo amor matek ma ndi obila shemo tho mar DCI. Bas waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye.
Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwarom gajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Erokamano kuom keto Ramogi TV kendi. Ne ochuno obila tiyo gi iro malongo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o ne meko mar jago mane okeyo taka e boma ma Kendu Bay, kaunti ma Homa Bay. Jo ng'anyo go ne gin jotije manyiso ich wang' margi e wi gope ma giwacho ni gibandho tend kaunti no. Reporter marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, lero wachni. Ne obede boma ma Kendu Bay okinye ma kawuono e kinde ma obila ne temo apedha mar mako moko kuom jotije mosebiro ka temo lere boma ma Kendu Bay mane okeyo taka kuonde mopogore boma no okinye ma kawuono e wi gino ma giwacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay pok ochulogi kuom thuolo maromo dweche 12. Ne ochuno obila mar tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'ogi mondo kegi maka achiel kuom jogo mane otelo e chenro mar keyo yugi e boma ma Kendu Bay kogwen ma kawuono. Kata kamano obila ne oduogo make ma otere e tesend obila ma Kendu Bay. Moko kuom jotije ma ondiki gi wuon orak ma sirikand kaunti ma Homa Bay nomiyo tich mar keto ler e boma ma Kendu Bay kod alwora mare. Wacho ni pok ochulgi osachgi kuom dweche 12, to nitie jotije mamoko mane okel mar timo ler Kendu Bay ka gin to pok ochulgi. Aseyuecho ka kuom ndalo mang'eny to pesa pok wayudo. Ka to nyocho kaw joma nyien tichulo pesa, to wan ma joma chon pok ochulwa pesa nyaka sani. Onge gimoro amora moseng'iswa gimomiyo pesa deko, onge. Nyithindo waleo gi nyithindo ok dhi skul. Johala e chiro ma Kendu Bay wacho ni jotije mane ondiki mar keto ler e chirono ne oweyo tich kalure kod gowi mage bandho, gino mosemiyo yugi obiore e chirono kendo kelo negi pek. Chiro ka to ne nitie ndalo ma ka ni ywecho to abiro e chiro kata yudo kose ywechi maler kabisa, lakini sani chiro lil monge kata kaka inyalo Kendu community ok ywe chiro. Miwa uru joma nyalo ywe chiro e yo moro maler. Gibedo beda mos gik moko iloso mos to ne gidagi. Koro ka joma nyien obiro mondo chak ywecho to gikelo commotion, gitemo ni mondo gitam jogi kendo ne giba kite mar mondo mi jogi kik ti. Mae momiyo polise koro nyaka ka mit mondo kwe obedie. Ma gibolo nyaka tia gas ma everybody jiteno oringo. Koro wadwaro mondo kwe obedi. Wan wadwaro kwe nikech kweno ema miyo wanyalo miyo johala loko. Sani koro mini ochung' ok ginyal loko, onge gimoro amora manyalo timore. Jatend migawo mar alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Dr. John Agele okoni wuon orak manomi tich mar keto ler Kendu Bay ne ojwang'o tich kalure kod gowi moko mosebiro kawo bandho, gino manomiyo giketo jotich manyien ka okoni gowi ma kamano giseketo chenro mowinjore mondo mi ochule odhi gi nyime kod tich mar keto ler e boma no. Nyocha nitiere pending bills moko mane nyocha nitiere e ng'ama nobedo contracted mondo o clean Kendu, but in the middle of their contract ne pod nitie pending bills moko. Kora paro ni they felt they needed not to proceed with the contract, so they abandoned the contract along the way, which normally should not be the case anyway. A contractor should always just try and make sure the Kendu municipality still had to be clean, otherwise the business there will not go on. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak maramula pod odak kod luoro kendo giywago midhiero magikale kaka meko ma oyaye kitudo kod kwedo chenro mar kunyo mula kanyo endo kama gintieni. Ma en kaluwore kod apedha ma obila ma joni medo timo e gwenge go
dweche 4 nyaka ne rakruok bedie kind jodak gi kambi makunyo mula e gweng'no. E sach romo mane okelo kanyakla riwruok mar okinde matindo makedo ne ratich oganda kod jopiny maramula, jopiny go ramo ni ok giniwuoge lop kweregi nimar onge okenge malong'o mosenyisgi malero kaka ibiro dargi kanyo ka gidhi kuonde machielo. Siri zote ambaye tunajua kwa hii kampuni na zile na hii mimi ningeomba tu haya yote tumepitia kuanzia mwezi wa pili mpaka wa leo. Mimi nilioleka hapa mwaka wa 1983 mpaka sai na tunakula tu Gold. Bwanangu akupanda gari akaenda Nairobi, hajui hata Kisumu. Na Gold ndio imenilisha, ndio nimefanya watoto wangu wamekua. Sasa niko na vijana 4. Naambiwa nihame, nitawapeleka wapi? Ya pili, uwezi lala, uwezi kaa kama umetulia, na huku mnyuma tulikuwa tunatulia. Tunakula hapa ndio imetulisha mpaka tumekuwa wazee. Omio wadagi ni ok mondo wadarka. Wan ok wadar weche mag mining and precious metals. Koko bedo handle maber nyalo lokore masira. To e kinde duto te ng'ama lich monego bedni ng'iyo en jachan magik machal kamagi oyudre miechegi. Emomiyo obedo chung' motegno gi joramula gi kuonde moko ma wachni omako, kendo okinde biro bedo medore, kendo wabiro temo matek kaka kal nyalowa kaka dhano. Wabo join forces gi jomoko kendo wabiro temo kabisa mondo lwenyni walo. Day and night jok nindi. Koro mage mana wacho ni artisanal miners makunyo mula ramula. Mane kama giyude ratichgi magi eyudo ka giketo gu chieme mesa to gichulo nyithindo school fee. Emomiyo koro wakelo wakili mabro konyo joramula artisanal miners mondo gibende ratichgi mar ng'wech milawo gi kone ni oyudi. Oronyoche mag tuke ni gedo mar alap mar Raila Odinga International Stadium chiegni rumo motel ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 mibiro bagi gi Kenya, Uganda gi Tanzania. Elimbe mare otino manyoro alabno jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nolero ni pewe maromo 31 igero e Kenya mangima. Kamano mar Raila Odinga International Stadium ema duong' moloyo migero chakre higa mar 1987 manoger Kasarani. Gedo mar alabno itimo seche 24 odiechieng kendo biro ting'o ji maromo 60,000. Mano kete kaka rang'iny achiel kuom pewe madongo e pinje mag Afrika. Kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha ile Nyayo Stadium, vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31 nje ya Nairobi ambazo zinaendelea. Kocha mar team Kenya jotugo mabakini matuga adhula Harambee Starlets Beldin Odemba okwayo riwruok matayo tuke adhula pacho kae ndi mondo chul jotugo go omenda gi mambalang' mag tuke 2 mokalo mapok ochul gi nyaka sani. Harambee Starlets timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi e piny mar Morocco. Odemba bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chiw sir ne Starlets mana kaka notimo ne tim ya wuoyi mar Harambee Stars e tuke mag CHAN. Kenya nitiere Group A kamoting'o timbe kaka Algeria, Senegal gi Morocco. Kaduogo mar Starlets e tugogo biro tok higni 10. Four, and 10 balls.
Yes. Super. Kusema la ukweli, God alikuwa na reason kwa nini walitoa ile time akaleta hii time. So sisi kama team tuko ready. Hatukuwa tumefeel ati tumefeel vibaya juu tournament imetolewa. Morali iko sawa, wachezaji wako ready. So wacha tuende Morocco. Tutapambana na tutawapia results fit. All these ladies who have been called to the national team are Kenyans. They play football. They represent their teams. They are representing the country now. They're the best that we have. I'll urge Kenyans to trust in them, to give them good vibes, to send them away with very positive vibes that can steer them, that they can also feel good as they play for a country that loves them, because they love their country, and I'm sure they're going to give their best, so we can only call for support. Wadhi yumoro machuoko duogo to wadhi gombaka giti nywara ariyo mar chino moro mar duol gi William Oloja nak mende fuambo matene mondo ogane mbaka ni saba ni to wasichopo kanye nwa kanye ndwaro ne nango to sani korwa chopo kanye mane mbaka mwadhi go bang daka matin kikidhi maburai.